Ero kamano nyakora mogi kum keto Ramogi TV otieno makawuono rwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore otieno ni ma en otieno mar tich ariyo nyakora Ramogi dwe mar auchiel ema koro wantiere ni bang' oganda nyocha wuok e madaraka chieng' Jumapil oganda mokonyo yweyo nyoro kawuono ni to koro ji odonjo e tich kamiende akawino mar mondo gidhi nyime dwaro koni gi koncha manyalo kelo dongruok ne gin giwegi kaachiel kod dongruok mar piny. Kamoro amora ma intie nyakora Ramogi arwakni machiegni wan kod weche mathoth mwaseluwo kendo waketo ni e yor adimba weche manyien mag oimore tinende ni koting'o ng'e gwengewa kaka pile ng'eni tich ariyo ka tich ariyo wamiyi sigand gweng' moro. Kaw kamano mokwongo wayud thuond weche. Derep mosenindo jaod bura Ong'ondo Were kod achich machielo koro dhi bedo joneno mag sirikal e buch nek mar jatelono kendo doho koro weyo gi thuolo. Currently, 2,300 units specifically for police and prison officers are under construction across 15 counties. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni atamalo 20 mag ute manengo gi yot ma sirikal gero ibiro kete ngene jolweny kod obila mapachoka. Kangiyo tuka unge ngato kangiyo mbele aneno mana the officials jok maunigo tell no public participation all ni nono welo bedhogi umoko ne obedo matek ne jokaw pach jopiny ewi chik mar omenda magana 225 bang' jopiny rem chopo kar rombgi e romo ma Migori. Machiri nyakora Ramogi be thuolo matudori koda namba en 33600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Machiegni jang'ad bura e doho ma JKIA Irene Gishobi koro weyo thuolo achije ariyo maitudo kod nek mar mayande en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Kaka ifinya kidilero Dennis Sawe Manyasi to kod derep Ong'ondo Were Walter Wino owe thuolo toko kwayo mar apis jamin buche kendo koro gidhi bedo joneno mag piny owacho e burano. Tok dinonegi kuom jumbe adek achije ariyo mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were giko nowe thuolo kod doho ma JKIA matok apis jamin wach tieko nonro margi kendo kwayo doho mondo miyo wegi thuolo. Dennis Sawe Manyasi kaachiel kod nyawadgi Walter Awino mane derep Ong'ondo odiochieng' manonege owe thuolo kod jang'ad bura Irene Gishobi kendo koro gibiro bedo joneno mag piny owacho. Dennis Manyasi nomako dapisas mago kwach kich e gwenge Manjiru, Kayole, boma ma Nairobi, ka Walter Awino to nomaki e chuny boma ma Nairobi tarik 7 dwe mar 5. Seche matin tok doho weyo gi thuolo. Anyuola mar Walter Awino noriwo lwedo kanyakla kendo bago alam makende. Wirani giko nonro nofwenyo ni onge kod ketho moramora. Jachiwarita mare Alan Ogola mabende nochwale doho pod biro rito nyaka tarik 9 dweni mar winjo kaponono ibiro we thuolo koso pod ibiro med dinne ka apisas mago kwach kich dhi nyime gi nonro. Juma mokalo achich machielo Philip Aroko nowe thuolo gi rambun kod doho mamalo ma Kibra. Kata kamano nitie chike ma doho noketo kaka dino ne dhi e kaunti ma Homa Bay e kind mamoko. Achije duto manomaki kitudo gi nek mar Ong'ondo Were ne 12 ka koro sani ochiko kuomgi pod odine gi e tesendo bila mopogore opogore boma ma Nairobi. Achije go pod ibiro chwale doho e kind tarik 4 kod 11 dweni. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nekoro Ramogi kawa sudo podwane motende kod weche mag do. Nyadendi Rose Njeri ma yando loso ton bui makonyo jo Kenya e chwalo pachgi ewi paro mar chik mar omenda ma higani owe thuolo kod do gi rambun mar siling 100,000. Okinde mag Rose okwedo ketho ma ochope godo e do kendo nyiso do ni okwach kich onge kod ranyisi mar ketho modimbore. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Ndalo abich bang' meko mare kod obila, nyadendi Rose Njeri Tunguru ochopi e doho mar winjo ketho ma itude godo bang' make kod obila chieng' tich abich juma mokalo. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsaringo, okil mar okwach kich opedho obokegi mar ketho ka giyango ni Rose Njeri itudo kod ketho mar tiyo marach kod mbui bang' loso ton mbui makonyo ganda jo Kenya orote modhuro e ton mbui mar od bura nyadichiel. Ma konyo jo Kenya chwalo pachgi wi paro mar chik mar omenda kata finance bill, gino ma okwach kich
wacho ni nokelo chochni e chenro mag mbui mar od bura. Kata kamano, okinde mag Ross ka otelnegi kod ugai machon mar doho David Maraga onyiso doho ni onge ketho ma Ross otimo e loso mbui no, ni mar ton mbui mar od bura nolosi kod ageta mar konyo jopiny chwalo ote mag gi ne od bura. Gimedo ni Njeri ne oloso mbui kaluwore kod ratiro ma en go kaka ja Kenya, kaluwore ni mbui mar od bura en mar konyo jopiny Kenya. The information stipulated in the charge sheet does not disclose an offense, and on the contrary, what it discloses is that you engage in activities required of you as a good and patriotic citizen of the. Okinde mag Ross bende okwayo doho mondo wit oko ketho ma okwach kicho chopo e nyim doho, kaluwore ni kethogo okoyangore manimba e katiba ma pachoka kendo gionge kod pek mar donjo nego ng'ato. So not only is that charge open-ended, it fails in terms of the requirement as laid out in both Article 49 and 50 of our Constitution. With that difficulty, we invite this court to decline to admit this charge. Eng'eto mare, jang'ad bura Geoffrey Onsaringo weyo Ross thuolo kod rambum mar omenda maromo Sh100,000 ka bura no gen winjo kendo tarik 20 dwe ni. Upon hearing the submissions by counsel for the suspects and the response by the prosecution counsel, the suspect herein, Ross Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kausuda ni chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik mar omenda ma higa 2025 manobagi ka tiegruok mar jopuonj ma Migori ne odeko bang' jopiny rem chopo e wang' sa. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero ne obedo matek ne jota chenro no ni mar jopiny mane owinjo bed ni golo pachgi ne ochuno mondo many gi amanya e miere eka mondo gichokre mondo gigol pachgi. Chakre sa 4 mar okinyi mane chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik omenda mar piny Kenya mar higa mag 2025 ne onego chakre nyaka sa 7 mar odiechieng' kar romo mane oket tenge mar kawo pach oganda e kar tiegruok no ma jopuonj ma Migori pod ne ni nono. Jodak e kaunti ma Migori mani geno ne dhi chopo mondo koro gol pachgi e wi paro mar chik mar omenda ne pok ochopo kama na jod bura kod jotich mamoko mag od bura mamalo ema ne osechopo ka bende ne giwuotho koni kod koni ka pachgi chandore. Kang'iyo toka onge ng'ato, kang'iyo mbele aneno mana the officials jok ma onego utelnwa public participation. Public oko participate tiende ni ya gini biro yudo mana rubber stamp mar parliament ka obro dhi mbele. Koro wan tok wa mor gi gini. Ne ochuno moko jotend loch nange kaunti ma Migori mondo ne go simo ne moko kuom oganda ka gikwayogi mondo ne gichopi kendo gigol pachgi. Ayudo ote kokalo kuom area chief kogona simu kolero na gima dhi mbele mondo onyisa ni mondo mi achopi mabiro tayudo ka ol ni ji matin mogi kata par na en bendo donjo dakika 5 bang'ano oyudo ka onge ji mopenja ndo ji onge ka ol ni nono welo be dhogi omoko ni to jo Migori ge karang'o motimo gi. Kane oromo kar sa 8 mar odiechieng' chenro ni mar kawo pach oganda ne ochakore kod kwan sanja mag oganda moriko ne ochopo ka thothgi ne gin jopuonj ma ka tiegruok no ma jopuonj ma Migori. Ombo ni mondo awinji ni to ang'o giri ma olok manyien, ang'o giri manitie, medruok manitie. County Commissioner delayed in mobilizing, passing the message after being invited through the notice because we rely so much on the support of the County Commissioner office. Jokanye kamit no mar omenda ma otele ko jobruno ma KSS Julius Ruto e kinde twak magi ne ojiwo jopiny mondo koro bed ka wuok oko kendo gol pachgi e paro mar chik mar omenda kod mamoko. Bill is in clauses. Kenyans are invited. There are some clauses already we've seen, like the issue of data protection. Kenyans are saying, no, we are not ready to go to that direction. Who are we as members of parliament? When we'll be retreating to do our report, look at the weight of Kenyans. To kendo kaluwore gi constitution mar Kenya, owinjo wa listen to gima jopiny dwaro. To kendo jopiny nyaka participate
wach loss of finance bill. Ruto ne oseo jogo mosewuok oko mar kwedo paro mar chik ni mar omenda mopod sani e kikawe pach oganda. What I just want to call upon Kenyans is that let us desist from consuming negative messaging. You know, ask the Kenyan politics is so funny and so dynamic. We always look for a small area that is so emotive and spin around to just incite Kenyans. What I'm asking Kenyans is kindly participate like now. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori ne oseo jogo eko mane ochano chenro mar kawo pach oganda e wi paro ne mar chik mar omenda ka giwacho ni ne girem kono jopiny mondo kuro chopi. Oganda e kaunti ma Migori Tobias Ogolla kaachiel kod jagoro mar Titus Orwa wacho ni kata gin giwegi ok ne ging'eyo ni chenro mar kawo pach oganda ne dhi nyime e kaunti ma Migori. Tie jok mwa represent ere voice gi. So expectation wa oken a particular thing a budget. Expectation wa a budget enia paro mar raia obedo captured 100%. Kama emane public participation then ma oken. The failure for this event, you cannot blame it on the visitors from Nairobi. No. This is completely failure of leadership in the county, and especially national leadership, where we have members of parliament, women rep, and senate. En bura kata mano mar kawo pach oganda be ni geno oganda dhi chop mondo koro gol pachgi kawo tende kod paro mar chik ni mar omenda kata finance bill. Kata kamano oganda ok nochopo ka bende kori seo jogo manie ochano bura machal kod mae ma bende giwacho ni ok oketo kenge makare mane jopiny koro chopiro machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ne atamalo 20 mag udi ma piny owacho gero e bwo chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore ibiro ket tenge ne jolweny kod obila ma pacho kaka yore chiwo negi kuonde jot makare ma biro e kinde mar riwruok mar Kotu dwaro mondo jatend piny ochiw ler ewi omenda mag gedo mag udigo ma giwacho ni itiyo godo marach kendo inywando e chenro mamoko. Lydia Okeyo nigi report. Jatend piny Kenya William Ruto notele chenro mar yawayanga ute ma oger ne obila mantie industrial area e kaunti ma Nairobi. Ute ma koro ibiro tiyo godo gi obila matiyo e bengi maduong' ma pacho ka the Central Bank of Kenya. We are delivering institutional housing for disciplined forces across the country. Currently, 2,300 units specifically for police and prison officers are under construction across 15 counties. This housing structure that you're opening today is giving dignity to the police force. People who we expect, they take care of our lives, they protect us, but we've never accorded them the kind of dignity that they deserve for the work that they do. I want to really congratulate the CBK and the whole fraternity of Treasury for giving back dignity to our police officers, and I think we must do more. Utego tingo mago mantiere kod kuonde ndariyo kata 2 bedroom maromo 200, mago mantiere kod kuonde ndadek kata 3 bedroom maromo 10 kendo ket gimora mora madore e udi gi chuth mar chiwo lwasi makare mar jot ne obila go. As you all know, many of our men and women in uniform from KDF live in all manner of places, and sometimes it endangers them and undermines their ability to provide the most critical part of the security of our nation. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni atamalo 20 marute ma igero e bwo chenro mar gedo marute mane onge ogonyore ibiro ket ngene jolweny pachuka obila mag kanga kod mago marito kuonde twech kanyakla kod jokanyo mag NYS kaka yor neno ne giyudo kuonde mag dak ma winjore. 20% of whole housing units being developed under affordable housing across the country will be ring-fenced for members of our disciplined forces from the military, the National Police Service, the Kenya prisons, and the National Youth Service. Obilago ibiro minengo mapiny e utego kama gibiro chula tamalade kadimbele kaka nyinyo ma ijuogo ewi hola ma gibiro chulo higa ka higa. These officers will benefit from affordable financing through single-digit interest rates, as low as 3% for those who will buy social housing, 6% for those who will buy affordable housing, and 9% for those who will want to buy the high market houses.
Matimore ka komachielo ewi chenro mar agulu mar omenda mar gedo mar udi manengo gi oyueyo madhi nyime pacho kae. Riwruok makedo ne jotije ma pacho ka KOTU dwaro mondo mi chung chik ma igen kadhi mayiene piny owacho tiyo gi omenda ma ing'ado jotije ne gedo mar udi do e chenro mamoko machalo kaka gedo mag skunde, gedo mag osiptende kod chirni. KOTU dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto gol duonde ewi wachno kendo okaw pacho ganda kapok okaw okang' ma kamano ka giwacho ni okang'no odhi ataro mar gino momiyo ing'ado omenda go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wasudo nyako Ramogi. Od bura mamalo okwedo paro mar od bura mar Senate madwaro ni med pok mar omenda madhine counties kowuok siling bilion 405 nyaka bilion 465. Jafumbo marwa Walter Nyambaga nigi ler ewi okang' ma od bura okawo. Nyim od bura mamalo, jod bura onyudo oko paro mar chik mane ochwal kod od bura mar Senate mane geto mondo med gi silings bilion 60 e pok mar omenda madhine sirikal mag county kendo neno ni pok makamano chopo silings bilion 465 e ka wuok silings bilion 450. Honorable Speaker, just brief to members that this division of revenue bill as approved by the House had about 405 billion shillings, but the other House has since amended that and proposed that we increase that to about 465 billion. That is 60 billion shillings above what is agreed. I now put the question at order number 12, which is that the Senate amendments to the Division of Revenue Bill, National Assembly Bill number 10 of 2025 be now considered. As members of that opinion say aye. As members of the contrary opinion say nay. The nays have it. Od bura nyocho se yere ni pok mar omenda owinjore obed silings bilion 405 kaluwore kod kaka chal mar pesa pachoka to kod ochumi michalo. And bearing in mind the fiscal space that we have, Honorable Speaker, it may not be practical to increase by 60 billion shillings. I hear the member for Bumula saying we should be reducing, not increasing. Therefore, Honorable Speaker, having considered that, we thought it's only fair that we reject these amendments by the Senate. Jatend kweth mathoth od bura Kimani Chungwa okone od bura mar Senate mondo yiegi bed kod lalruok matut mageto chiwo thuolo mar winjruok ewi kwan mar pesa ma owinjore sirikal mamalo upogne sirikand county. Therefore, beg to move the House to reject in totality this proposal by the Senate. It is only abnormal for anyone to think we should be increasing these monies upwards. So in that, on this thing, Honorable Speaker, I beg to reject as I second Honorable Ichungwa. Magetimore kinde mayuarruok ewi omenda mag kongo ndara, siro somo to kod chenro mag dongruok mamoko osekelo liet e kind jo od bura, governors to kod sirikal mamalo. Out of goodwill, this House chose to do the necessary by allowing passage of revenue allocation, Honorable Speaker, under the guise that governors through COG were going to withdraw a court case, Honorable Speaker. Even though we did what we ought to have, the governors walked back on that promise, and therefore allocation has been reduced from 42 million, Honorable Speaker, per constituency under 22% to 28 million, Honorable Speaker. This is a travesty. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi penjo en ni koro kanye ma ubro chunge ka jo od bura mag Senate dwani odhi nyaka bilion 465 to jo od bura mamalo wacho ni en bilion 405 emane gisewinjore mar chwalo ne counties kanyo koro men machielo chako muoch kowere kod mago donjo weche mag thieth. Jochiw thieth manitiere bwo UHC koro lieko ne tend counties chano mayo gi tijegi ka gikwayo migawo mar thieth mondo migi barupe kapok ochwalgi ne counties. Ma biro kaluwore gi report ma nchawo gol kod gavana ma Tharaka Nithi ma ben jakom mar thieth e riwruok mar governors ma pachoka kowacho ni nitiere jotich mag UHC ma bandia maromo 3,000. Judith Omondi nigi ler mathoth. Gigolo ich wang' margi mana ndalo achiel
Bang' jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar Governors yango ni migawo mar thieth osebedo ka chulo jotich 3,000 mabandia mag UHC. Jochiw thieth mag UHC e ng'anyo margi e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kwedo parono ka gikoni en mana oledhi mar riembo moko kuom gi e tich. Nyaka sani gikwayo mondo migi oboke mayango ndikruok margi kapok ochwalgi e counties chakre dwe mar 7 higani. To sani kane waparo ni koro wachiegni gi yudo gima ne okelo wa Nairobi ka, to koko chako bukruok kendo ni nitiere ghost workers. Ghost workers wan ki UHC wang'e ni ghost workers onge nikech nitiere kata time manoseor jok mowuok e Ministry of Health from Nairobi ka modhi otimo head count mar jo UHC e counties gi te. Anyaka na chak tich kata mana janyuol na ema pok amiyo kata mana siling. Onge gima yudo. Koro be wawuora ni sirikandwa ni tero akure. Our fears as UHC staff, when the payroll is devolved to the county government, some of us might lose our jobs, so and be replaced with other people depending on the counties. Jagoro ma ongirore migawo mar thieth Ouma Oluga kata kamano e report ma ogolo kawuono namba mane ochwal kod governors mag counties ni malo ka ipimo kod namba magichulo kowuok e migawo mar thieth. Report ma opogore gi mane ogol kod riwruok mar governors odiochieng' manyoro. Numbers that were submitted by the Council of Governors is 7,875. 7,875. The numbers that the Ministry of Health is paying in the payroll as at last month is 7,637. Basically, the Council of Governors submitted for us more numbers than we are actually paying. Nobody, either in Afia House or in county governments or in any arm of government, will pay for a ghost worker. So the numbers we are telling, the Council of Governors, the chair of the Health Committee, the governor of Tharaka Nithi said 3,000. You should ask him where you got the 3,000. Yamo kata kamano chal kagima kudho maber kaluwore ni jatend migawo mar thieth Aden Duale koni migawo mar omenda komiti mar thieth e od bura kaachiel kod migawo mar thieth loso kaka jochiw thieth go nyalo yudo tich e yo ma ongirore. As I am talking to the Minister for Finance and the Budget Committee on how to transition them to permanent and pensionable, we must protect every taxpayer's coin. So the second week of June, a team from the Ministry of Health and a team from the Council of Governors Secretariat will visit every county and we shall do a head count. Ma biro e kinde ma jochiw thieth gi to pod ramo ni dhi nyime kod ng'anyo nyaka chop migi barupe mag tich e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi mbele mana kotere go weche mag thieth onogo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale osingo ne jotuo mag kansa mayudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta ni masin mancha okethore idhi losi e thuolo mar ndalo 2 mabiro. Duale ma olimo kar thieth ma Kenyatta odhiambo ma kawuono osingo neno ni od thiethno tiyo kaka dwarore kendo mibadhi mora mora kata telo marach okobetie e weche mag thieth. Okoni kata ma obiro juma achiel bang' jotuo mag kansa wuok oko ka gilando chandruok ma gisebedo ka gikalo e kinde mag dhi manyo thieth e od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. And I have a discussion with the Minister for Finance that this hospital has already got the infrastructure for 3 more other machines in terms of the bunker where they will be put in. The other ones I have seen. And we will make sure at least 2 machines will be available either through our partners or through the budget that is going to read on the 12th. Secondly, and more importantly, I have said the resource that we have been collecting from the tobacco fund, and tobacco is more related to cancer. There is a correlation. Part of that fund we will use to improve on the infrastructure of our cancer facilities across the country.
Erokamano nyakora mogi wakao yue marwa mokwongi weche manyien mago imore tinene erokamano ne jok mabende medo oro na ote magi ngisi namba en 2 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Ichwalo na ote mari amora inyakodi erokamano noka makamu wa makamu manuda sere ugunja koni bati dadi cool woro kaka gik moko bedo mamit madaraka de manyoru mo Homa Bay nemit kendo wako okonane gona erokamano maduong' ne baba Raila Amolo Odinga, Governor ma Homa Bay Gladys Wanga, Super PS Raymond Omolo Daktari PhD kuom keto madaraka Homa Bay kendo madaraka mobedo successful. Mano makamu wacho ni koti manyarwako en koti mana muwuok loka wuoche kachiel kod saa bende kadhialo madaraka mokwongo e gwenge mag Homa Bay. Amor kod jotendwago kuom medo tiyo machiegni gi sirikal kendo wacho ni ndani kabisa luongore ni Director mar Broad Based Government Worldwide. Mano makamu wa makamu wuoda sere ugonja erokamano ahinya. Kawukanyo kelo loch majakiranda ng'isa ni oimore dadi cool oimore ahinya. Wacho ni gimodhiera Kenya ka onge sama inyalo som news nyalo som news maonge weche weche mibadhi ng'eny molo kata mana weche Nyasaye. Mad Nyasaye kony Kenya, mana okel wuda loch majakiranda ka chieng' wad 7 mwisho wa dunia bende kokamano. Erokamano mwalimu wa Sariko Ngalo bende koni bati antire Masara Golden City ka aneni yo makare kendo imore choponwa yo maber kabisa. Erokamano ahinya. Kasto ka beneno ka Michael Chere entire Migori ng'isa ni bati weche manyien mol na yo makare amor kaka Ramogi TV ng'inyo weche kendo miyo wabedo gi ng'eyo kuom gik matimore Kenya duto bedni wuok e doho kata weche mag dongruok. Kasto chieng' jakose ng'isa ni jo Kenya ol gi weche mag kawo paro nikech ok gine ka iketo gi e tim. Koro jopiny dwaro ni mondo mi ket gik moko magisegolo pachgi e tim ka mondo ginyalo bedo gi geno ni gik magiwacho go itimo. Awuoro kaka jo Kenya koro ng'anyo ne kawo paro. Apani en thuolo maber mar mondo mi igol pachi mondo in bende ibed achiel kuom jogo manyiso dwaro mar gi weche mag tayo Kenya. Juma duong' Awuor Sibuoche wachna mongi neno maler ahinya kod weche manyien en gi jaode min Joy en bende entiere kodwa mora ahinya kodi kikete Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Joma moko bende mantiere Facebook live kaendi anoka weche manyien gikoni donjonegi e yo maliw kendo mong'ith manyelni amora ahinya kodgi kaka gikelo weche manyien. Kamano Ken Olekena wacho ni entiere kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV tinende ni weche manyien go donjone e yo maber kabisa, onge gi wach mora mora, onge gi wasiwasi, onge gi matatiso. Weche manyien kende makoro ginene Ramogi TV kabiro negi e yo makare kendo e yo mayot. Erokamano Jafeth Amido wacho ni ng'anyo okrume Kenya ka ya itimruok nade. John Olwendo Awuoro Kenya wani sama ng'ato en jatelo to weni okanowe kom ma entiere na to kot ma Kenya ka bende Awuoro. Okay. Aneno ka Othman Keri wacho ni niko live bondo ler proper agumba kagumba wacho ni wadach mana mos weche manyien ma wadhi godo nyime. We akaw yuyo gi kanyo nyakora Ramogi kaduogo puran ngima moko ma en oimore e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Machini kendo nyakwa Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mago imore tinendene. Riwruok mar joked ne ratich oganda e boma bul mar Police Reforms Working Group dwaro mondo riwruok pinje Afrika ma ugwe ochiw kum ne piny Tanzania kendo kawo ndamo mar chik mondo mi kata ochiw kum ne piny Tanzania mondo kawo ndamo mar chik ne obila mage ma wacho ni nyocha ne osando joked ne ratich oganda Boniface Mwangi kod nyawadgi mawuok e piny Uganda Agatha Atuhaire.
kagiloso e log tich mar Amnesty International e boma ma Nairobi. Gidwaro mondo jo od bura mag Afrika ma Ugwe uluong jotend migepe mage marango tudruok mag pinjego kod pinje maoko kendo ketgi orindi maliet mar lero gimomiyo joked ne ratich oganda go ne osandi to onge gima osetim nyaka sani. We are hoping that the interventions of the other governments within the regions and the petition to the East Africa Parliament can raise awareness and raise concerns that those officers who violated the rights of Boniface, Agatha, amongst others, can be brought to book. We petition both Kenya and Ugandan parliamentarians summon their respective foreign affairs ministers to account for the actions taken to protect their nationals and spell out the steps being taken to secure justice and compensation for the suffering and trauma experienced. We are concerned that there is some kind of collusion between the three governments to silence dissent in every way. If you realize, even now as we speak in this country, there are particular laws that are being used to kill dissent. I mean, we have the proposed Kenya Information Communications Bill. It means that we are all at risk. When you travel to any of the East African countries, it means that we are all at risk of being arrested, detained, dehumanized, and tortured. Migao mar teko kod modhi oyango ni giketo chenro mabiro neno ni jo Kenya oweyo tiyo koda teko machido alwora mag tedo kamoting'o yien kachiel kod makaa kendo chako tiyo kod teko manyasani ma ok keth alwora. Ka oloso e romo ma obagi kod duol ma ochung' ne rango modhi kod teko e pacho ka IPRA, jatend migao mar teko Piyo Wandayi oyango ni nyaka sani jopiny maoyo 70% pod tiyo kod yien kod makaa e tedo, ka omedo ni gigeto neno ni jo Kenya otiyo kod teko manyasani e yore mag tedo ka ochopo 2028. Giyango ni gisechako tiyo e sikunde maromo 20 kata ka gichano gik e sikunde maromo 11,000 pacho ka kama gigeto bero yore mag tedo kokalo kuom teko maler ma giwacho ni gisegero dag sitima kata dag gas ma otesi ni LPG e kuonde maromo 20 thurka. Clean cooking, as has been aptly put by previous speakers, is equally a critical aspect of energy access. Over 70% of Kenyan households still rely on firewood or charcoal. This is not just a health crisis, it is an environmental and economic crisis too. That's why we are implementing step by step our national LPG growth strategy aimed at transitioning the populace to clean cooking by 2028. This transformative initiative aims to accelerate the transition from traditional biomass fuels such as firewood and charcoal to cleaner, safer, and more sustainable cooking energy. As part of the initiative, a pilot project targeting 20 secondary schools has been implemented, and learning from this project will assist in the main rollout of LPG for schools, targeting about 11,000 schools countrywide. Duol mar piny owacho ma ochung' ne kedo kod tuoche malandore National Syndemic Disease Control Council obago romo gi moko kuom rowere matiyo gi yedhe mamero ji mar tiegogi kaka ginyalo geng'o tuoche machalo mago mag ayaki. E romo no manobagi Mombasa, duol no konigi seyango ni kwan atamalo maduong' mag jogo matiyo kod sindan ka gichwore godo gi yedhe mamero ji emani ong'ala manyime mar gamo kute mag ayaki. Omiyo dwaro nitiere mar tiegogi kaka ginyalo ritore mondo gigeng're kod weche mag tuochego. Bende gikoni piny owacho dhi nyime kod chenro mar chiwo thieth ne jogo moikore mar weyo tiyo kod yedhego ma ikoni nuro kwan atamalo maduong' mag rowere ka dho wadh nam chumbi. Hatari mbaya zaidi ya kuambukiza HIV ni wale ambao wanajidunga madawa, because wao asilimia karibu 80 wa wale ambao wako katika hali hatari zaidi kuambukiza HIV kuliko aina nyingine. So ikitaka kupunguza maambukizi ya HIV uwezi watenga. Lazima hakikisha kwamba hatua ziwekwe kuhakikisha kwamba umewafikia, ili wale ambao bado wako kule nje waje wapate mafunzo ili waanze kuacha. But ili kufikia utaenda moja kwa moja, utapitia wale wenzao champions, itakuwa rahisi zaidi. Pamoja na washikadau wenzetu tumeweza kuwapatia hawa vijana wetu huduma ili waweze kutoka katika hiyo tunaita addiction.
na haya madawa. Niko na success story more than 250 ambao nimeweza kuwasaidia, wameweza kujikomboa na wakarudi katika jamii as a productive and valued people. Wasikuwe ni watu wanakuwa discriminated, wanawekwa kando. Kama serikali tunataka kuwaleta karibu, tuongeleshe hao wakuwe champion for the rest. Waweze kwenda kuongelesha wale wengine, waambie hawa hii ni mbaya na ni mzuri, tuweze kuwasaidia kutoka kwa hiyo drug addiction, ndio waweze kesho kuhudumia watu wa Mombasa. Jower kod jolombo ganda bwo riwruok margi gwenge mag Hoho mar Okak ogolo ywak kaluwore kod bura ma sani ogeng'o chudo mar Skiza Tune. Yore moko ariyo, Justus Ngemu kod Sol Esikuri, yande notero bura e doho ka giywak ni chik ok osebed ka iluwo ewi chudo mar 52 ne jathum ka jathum ma itugo thume kokalo e Skiza Tune. Doho koro nyocha ne okawo okang' mar chungo chenrono kokalo e kembe kaka Safaricom gi Airtel ma oketo rak gi jothum ewi chudo. Tumekuwa tukilipwa vizuri. We have a contract with the PRSPs. The CMOs muende mungangane na mambo zenu huko kando. Wachana na Skiza. Skiza tu ndio inatusimamia kama security. Sasa sisi tuko na wasiwasi hii Skiza ikisimamishwa kwa hatujui ni muda gani itaenda. Benki maybe itakuja kuchukua manyumba zetu, magari zetu, na tuko na familia changa sana. I don't know what this case is all about, and I think this case has something to do either with some other individuals who want to join the business, or either way, we don't know. But we just want this case to be dropped like yesterday. Niko na watoto wadogo. Sasa Ngembu Justus na huyo nani Shizo Silas. Wacha niwaambie, muendelee na kesi yenu, sisi tulipwe pesa kama kawaida. Nekora moginyo kaka jothum koro nyiso ng'ur margi kaluwore kod ng'uko chudo kokalo e Skiza. E chenro mar ng'e gwenge ma kawuono nyakora mogi, jofwambo marwa Millicent Odhiambo olimo chula mar Rusinga e kaunti ma Homa Bay. In iwuon isepenjori to nying mar Rusinga kata sigande chalo nade? Haya, ma Millicent Odhiambo gi sigana e ng'e gwengewa e wi Rusinga. Nyakora mogi machiegni kendo e telo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa kaka lapapla mar ng'e gwenge nyonore mana e kaunti ma Homa Bay kuma ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Rusinga. Ka iseluwo kata iselimo kata isewinjo kamiluongo ni Rusinga, ang'o mabiro e pachi? Nyakora mogi jogweng' mar Rusinga to pachgi chalo nade koting'o kod nono mar gweng'ni gi gima nomiyo nochake ni Rusinga. Giomiyo gi pacha ichako kamoro gi nying kaluwore gi gima ne timore kanyo. Kaka Rusinga ka chon no nitiere lwenje moko manogore Rusinga ka ma ji nokedo moko jomoko noriembi, moko niluongo ni Wasaki, ma joma nokedo achiel niluongo ni Pambo to machielo niluongo ni Ugutambari. Rusinga en dho miluongo ni Lusinga, one kama pi oluoro mano dho Josuba. Koro nikech tinde waskendre gi joluo, koro ing'eni giluongo ni Lusinga koro olok ni Rusinga. Nyisa ni Rusinga kaendi ji nodake to lweny nowuok, koro noriemb jogi, koro jogi kanoseriembi to dhi, koro lo nodong' adong'a ma ji biro dak adake. Emomiyo Rusinga wa ka bende ji nyuomore nikech ok wa e familia achiel, ji oa kuonde mopogore opogore. Rusinga ka ne en gweng' mane nono kabisa, onge joma nodake, mana jomoko manoya Fuang'ano noluongo ni Wasaki. Koro nitiere wedhewa manobiro gogi kama bang'e to ne giringo gidhi. We koro wawinjo anena adieri motenore kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Rusinga kowuok kuom jodongo mane nitie kane Rusinga ne chakore. Rusinga ok en Kiswahili kata Suba, bo ok en dholuo. Rusinga nende en piny ma iluongo ni Olusinga. Olusinga tiende ni chula kata piny molor koda nam. To ka koro wabebedo nobiro, koro gindiko piny. Koro ipenjo ni ma to mane. Koro kwero mane nitie ndalogo wacho ni Olusinga. To jatingo duongo mana biro ne Rusinga Island. Then nondike ni Rusinga Island modhi kamane map. That is how it is now known Rusinga, but it is Olusinga in Kusuba. Oganda modak e Rusinga ka noa kuonde gi kuonde.
In fact, jomano ko donjo Rusinga ka mokwongo kaka history okawe. Ne dhoot miluongo ni Wasaki. Wasaki ne dhoot maduong' ahinya nodonjo ka. To yudo ka Waware bose donjo e piny ma Mfangano. Masingri kodonjo ka iluongo ni ka Masingri. Ka gidonjo ka to gibiro kanyakla gi Nyama monyuolo jo Wanyama. Koro Wanyama odak kama ne gidake cha. Ka Masingri odak kama ne gidake cha. To Wasaki ne ng'eny kendo ne chandogi kabisa. Jo Wasaki ne gin joma ne jonjore. Ne gidak e Rusinga kaeri kama sani iluongo ni Lianda. Lianda en mogik makado ko ichopo mana Uyoma. Bath Rusinga mogik mochomo Uyoma Siaya. To ne ginyalo timo gik magalagala ma samo yudo ka yawuot Wasaki all the way ka giwuok Lianda. Ne gidhi lokore Ukowe. Ukowe chung'e tineno Mfangano Island. So inyalo neno kaka nen tim mar wang' teko kata marachaya. Kendo ne githoth to ne gin yawuoyi bende maroteke. Koro gino ne wang'o iyo ka Masingri kabisa gi jo Wanyama. Kech sama ne gidhi luwo kurono gimako nyaka chiach ji. Ko nen im maduong' to gikawo akawa gidhi chamo. Nyuok maduong' gikawo akawa. Ne gikawo nyaka dhok ma gidhi nyuomo ne nyithindgi yawuotgi. Koro ka Masingri nopando gini wanatim nang'o mondo ogol jogi kech giteko ging'eny. Koro ka Masingri nowuok ka modhi nyaka Mfangano kama ne Waware nitie. Mopimo ne Waware gima timore. Koro ginyiso ni inodwa dhi mondo odhi konyo go jo Wasaki. Koro ka Masingri owinjore gigolo thuondgi iluongo ni Oika. Waware bogolo thuond no Ongoro. Ongoro to kore kama wan iluongo ni kwa Ongoro. Lweny nindo gore mapek ahinya. Mano chopo kama nende jo Waware no ba Ongoro gi tong'. Ma tong' no nochuo kuot. Gin tong' ariyo chuo kudo Ongoro. Koro ko Ongoro igi ja Wasaki cha to Oika maja ka Masingri opasre mochuo jo Wasaki motho. To yudo ka mbele kanyo ne piny ose jo maneno piny nosewacho ni ko lweny nowuok e kind Wasaki go oganda moko gi to ng'ama nokuong negi ema jogi chieng' nodar. Kaka nende oneg ja Wasaki no e kaka Wasaki nochako dar mamoko ne nyumore mana mbita kae ni pi ka mako tho moloka tong' mabiro chuoye. Gino miyo ka Masingri nying moro manyaka sani ong'ere ahinya e chula ka. Ka Masingri ng'e gimino na Aola. Aola ne ok en ni ka Masingri olo ji, en ni ka Masingri noolo Wasaki mowuondogi ni gidhi kedo gi jokanye gi jo Waware. Only ka gino wuok kendo koro ni ka gi joma nochika chika ma Waware kendo koro konyo ka Masingri rut mang'owa moriembo Wasaki. Gweng'ni mar Rusinga humbe landore kod weche kata timbe mage. Beach resort gini go nitie. Ne wan gi jasiasa matene maduong' kabisa mane Suba kabilori dele Tomboya. Tomboya kaka nonyuole ne en ng'at mabith. Koro omiyo umano olandore kabisa kendo ji mang'eny kobiro dwa mondo odhi oneye kama nonyuole no ni chalo nade. Weche mag nambe nong'ewago kabisa. En gweng' marech ne thoe ma kono sigi ni biro Rusinga ka ting'inya kicham rech. Gero ler. Ja Rusinga kada kidonjo kumoro kineno kido ja Rusinga moro madipo ni yuothore to mano kawo kanergi. Then gima kendo ng'ewago malich ahinya en no ng'ewano jonam. Gin dongruoge mag Nyakwaramogi ma jogweng' mar Rusinga kwano nyaka ne gweng'ni chakre. E yor somo no koro miyo wafwenyo ni kare nitie gik moko ma somo koro kelo. Secondary schools wan gi chiegni 10. Primary schools wan gi 32. Koro mano ulo ni dongruok ma gino medore. Wan gi Rusinga Ring Road. Chone Maram Road. Chone gile ma gi tach Nyangile. To sani do stima sero luoro Rusinga gweng' ka gweng' ni stima. Moko be gi solar panel. Chon kaka kamwa chung'eni ne nitie pith moro mane nitie Wasaria kanyo ma kata kan ibiro ga piko ta piko ne ng'ielo ji, lakini koro nikech lony masani gi telo moduoge e kor gweng' waneno ka nyaka lam sani koro wan godo. Gweng' ka nyaka dongre fact no chako mawinjo kapod atin ni Tomboya ne nigi lek mar luoro Rusinga wane gi lam gi stima to giko ne koro wanene gi sani. Wan ne wang'ado mana nam kwadhi manyo thieth loka Gembe kocha. Eka koro wabedo gositam ni Tomboya hospital. Bas koro odhi kamano wadong' ka koro wamag Tomboya no. Koro kochopo ndalo the late Mapambo no Kajwang' nomiyowa osiptende 2. Tie Kamgere Health Center to gi Kakrigu dispensary. Waneno ka sani koro lam koro ni Rusinga.
Gin rem mage ma pod gweng' mar Rusinga ni godo makokele alwora ni to Rusinga biro dongore machal kod gwenge mamoko. Kade wayudie masin manyalo gonwa pi katero nwa wi got malo kachacha. Irrigation ne nyalo timore ka malich mokalo. Kendo nyalo miyo wayud yuto mokalo nikech lam koro osebedo. Fishing industry. Obed gi factory manyalo loso rech ma kaditero kokoro nyalo marario onego bed gi cold storage kata fridges ma kopo ni jonam wagi gine ne rech nam to nyalo keto koro rech ok kethre. Depend on nam to nam ka betindo ok ber ahinya nikech wayudo ni nitie kelowa moko mobiro maricho, nitie jomoko mabiro to lupo gi yath. Koro ing'eni ka gilupo gi yath to yath negonwa nyaka rech matindo mado odongo bang'e. Koro wakwa sirkal mondo ketnwa gik moko mabecho ma koro kilupo to rech gi bedong mondo wayud gima kiny wanyalo chako konyore godo. Olos kama duong to nyitwa mar ka bedo tije mayot. Mar ariyo ka bende jiwe weche mag sports. In fact joma ogol madongo manego mpira Kenya kaka base machalo tino Loguta Gain ne giamna e loni. The first players manego bedo kungo bede gor ne gi Rusinga waka. Ngenye lo makarkan. Ko ka sport kan wako ani mondo stadium ma wan go ni wakega Youth Polytechnic stadium. Ko Kenya los power maber mochiele maber. In fact mara binyame wasamin kam. To ring road no wadwa ni mondo odhi nyaka Lianda, ring road no dhi no nyaka Litari, Lamu no dhi mwalo nyaka Keumba. Pod waonge gi ECD enough ECD in schools. One sani gi junior secondary schools. Nyithindo onge kata classes moko poko gernegi. Feeding program is fairly very poor. Wadwa ni mondo bede empowered. Gibede empowered nade. Nyaka waneni pesa mawuok moko mawuok through Oparanya goeko. Pesa go mino mono timgo ala kain. Mana kamano gikanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa Amor. Odiochieng' makawuono ing'eyo gimomiyo nochak gweng'ni ni Rusinga. Omiyo medikete mane wang' jowi mari Maramogi kik idhi mabor nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masane. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Yakuramogi lera duwa winyo report mar Millicent Adhiambo gi nonro mar Rusinga kokalo ng'e gwengewa ma kawuono. Gino ni kori ng'eyo ni nying mar Rusinga nuwu kama chalo nade. Tang'ogi ni mosebedo katimore sigana gi nonro mar Rusinga gi gik ma osebetie manitiere sani kod ma gin lokruok ma oseneno e kinde thuolo ma Rusinga osebed kaka Rusinga. Kowere kod mano ni siemo gol ne jogo ma kiko it jopiny kod weche ma miriambo kod athue kaluwore kod chenro mayande otim mar keto kembe mag sukari e lwet joket mwandu mondo jopur niang' oyud lokruok. Commissioner mar kaunti ma Kisumu Benson Leparmorjo wacho ni ok en adier ni sirkal uso lope jopiny mawuok Chemelil kod Muhoroni komedo ni kembe kende ema omi joket mwandu mondo omed bero sekta no. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembe go biro nyuolo lemo ni mar thothgi yande ni kod masinde moti kendo mane ok nyal miyo gi piem makare kod kembe mag ji giwegi. Kambi mar Chemelil sani tayo kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries ka mano mar Muhoroni to oketi e lwet West Valley Sugar Company Limited. Hata ile lisi ya kampuni zetu Samiwa kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lease, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani. So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been solved. It's just that lease program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public. Yakuramogi kawasudo purwane motere kod weche mag ohala. Duol ma ochung' ne rango chenro mag geng'o kute e puothe oyango ni jopur moko mag ngwacho osebedo katiyo kod kwiri moko e nego kute to kata kamano
kwirigo gin maricho ma ok opuodhi mondo kuogi e cham. Bodno oyango ni kwiri mar chlorpyrifos to kod phenitrathion kaka mago ma ok opuodhi ni inyalo tigodo e kuoyo cham e puothe. Ripot ma kamano oyangi kaluwore kod nonro ma yande otim ne ngwacho e kaunti ma Nyandarua. Only 2 pesticides were detected at levels exceeding the EU Codex MRLs. PCPB wishes to state that it has not approved the use of the 2 insecticides for use on potatoes, and any use on potatoes is actually a criminal element. Kambi tudruok mar Safaricom oyango chenro motisi ni M-Pesa sokoni kaka yo mar hingo higni 18 nyaka ne chak chenro mar M-Pesa. Kambi no ka omakore kod kambi mar Royal Media Services ochako wuodhgi makadho nam chumbi e chiro ma Kongowea kagigeto johala kod joma tiyo kod M-Pesa pachoka, kama bende gichiwo mich ma oting'o mich manigi ting'o mopogore opogore. Wuodhno sani koro ochomo chiro ma Miretini, Mikindani kaachiel kod Changamwe. It's a celebration as we mark our 18 years of M-Pesa. It's celebrating our customers, both our individual customers and our business customers. M-Pesa creates an enabling environment for businesses to thrive, for individuals to thrive. Kwa hiyo miaka 18 imetusaidia sana juu ile wakati tulikuwa tukitaka kutuma pesa, ile miaka ya mama yetu tulikuwa tukitaka kutuma pesa mpaka tuende kwa posta, itakaa karibu wiki nzima, lakini ya saa hiyo tu bora amesema anataka pesa. Hata wale ambao mko na till pia vile sasa hivi tukiadhimisha miaka 18 ya M-Pesa mmeletewa mazuri. Kuna taasi kwa wale wenye pochi, unabonyeza tu *334#. Tunaanza hapa na wanabiashara. Tumekutana na taxi drivers kwa event tunaita Sapphire Connect. Ni opportunity ya kuwasaidia with networking, opportunity kuwasaidia kufanya financial literacy, digital literacy. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you